bedo yo moro makare e yiero mane koro wadhi e higa mokalo. Erokamano. Mokwongo gima wanyalo wacho en transmission of the results manene 2017. Wanwango 2017 results kanene owuoka kaka ne biro transmitted ne okbed ne ken e yo makare ahinya in terms of electronically ne okbed maber. Koro kanene gidhi girango the reason gimomiyo omae ne ok timre ne gitimo gimilon improvement makata polling stations moko nitie man ne onge ne onge ko ne onge gimilon walwacho no network coverage 3G network coverage to kane gibet pi to negi mai en issue mane gitimo ngowa koro ne gitemo loso ma polling station ngengi no bedo covered with 3G network good transmissions of the votes no kit successfully mana is a credit manyaka to wami jo IBC registration of the voters bende nentie gimwa wacho ni medro